Kopogore gi mano en ni jolweny mag KDF ne obago alam mar rapar mar mane en jatend jolweny mosenindo jamadar Francis Ogola kaachiel kod jolweny mamoko 9 mane otho e masira mar ndek kalapapla higa mokalo e kaunti ma Elgeyo Marakwet. Jolweny go nopar kaka jogo mane jochir kendo ne ochiwore mar tiyo ne Kenya. Jafwambo marwa Joyce Oduor nikod ler mathoth. Anyuola, wede, osiepe kod jolweny mag KDF ne ochokore e kambi jolweny mar Moi Air Base bore Nairobi e nyasi mar alam mar rapar mar mane en jatend jolweny mosenindo Jamadar Francis Ogola kod jolweny mamoko 9 mane owito ngimagi e masira mar ndek kalapapla. Masirano mane omako dho jo-Kenya tarik 18 dwe mar 4 higa mar 2024 e gwenge mag Sindar, kaunti ma Elgeyo Marakwet, ne okelo tho mar Jamadar Francis Ogola, Brigadier Swale Saidi, Colonel Duncan Keitanyi, Lieutenant Colonel David Sawe, Major George Magondu, Captain Mohamed Sora, Captain Hilary Litali, Sergeant John Mureithi, Sergeant Clifton Omondi kod Sergeant Rose Nyawira. Jolwenygo mosenindo opar kaka jogo mane jochir mane oketo maino margi e tich kendo hera margi ne piny Kenya ne omiyo gichiwore ne tiyo ne jo Kenya. The portraits that you see before you today reminds us as Moi Air Base that we lost courageous and dedicated officers and service members. We know that they are fallen, but we will not forget them. Alam mar raparno mane en mar paro jolwenygo mane owito ngimagi bende nochiwo thuolo mar jiwo kod hoyo familia ma jolwenygo mosenindo noweyo chien. E kinde alamno, jotend dini nojiwo familia ma joggi notho mondo obed gi yie kinde duto. Koloso e lo familia mane owito joheragi ma jolweny, Charles Magondu, wuon mosenindo Major George Magondu, ne ochiwo ote mar lit kod kuyo, koduoko erokamano kuom sir ma familia go osebedo ka yudo kendo puoyo tudruok machiegni ma familia ma jolweny mag KDF ni godo. Our loved ones did not die. They took a break to rest in eternal peace as they fly and dance with the angels until we meet again. Achiel kuom jolweny mane otony e masirano, Colonel Kaisaini Ole Kuruta, bende ne obedo jachir kendo pimo safar mar thieth ma osebedo ka oyudo. We carry scars, visible and invisible. But we carry more than just scars. We carry something deeper, a responsibility to live, truly live and live well. Major General Fatuma Ahmed, jatend jolweny machiwo arita e kor lwasi, ne oparo jolwenygo mane owito ngimagi kaka jogo mane ochiwore ne tich kendo ne nigi lek mar chiwo arita maber ne jo-Kenya. Nomedo ni teko mar jolweny mag KDF thothne nitiere e riwruok, bedo gi geno kata kinde ma gikaloe matek kod tudruok maber e kindgi e seche mag midhiero. Today we gather in solemn remembrance of our departed heroes who died in the line of duty while serving our dear motherland, Kenya. Despite this, our KDF remains a one force, strongly united both in good and bad times. General Charles Kariri, jatend jolweny to korka kore, oyango odiochieng'no kaka riwruok e paro jowetegi mane owito ngimagi e masira. Koyango ni ling'any mar jolwenygo 10 mane otho biro dong' kaka rapar mosiko kaluwore kod kaka ne gichiwore mar tiyo ne piny Kenya. Bende ne oduoko erokamano ne familia mar jolwenygo mane otho kuom chopo e alama mar rapar. Your resilience continues to inspire the entire KDF family and the nation at large. You have borne an unimaginable burden with grace and strength. Joyce Oduora, Ramogi TV, Nairobi.